huso oyo. Kama chelo nyakora mgajuang, Wabiro bago ng'anyo nyaka chieng' moro winji dwaro marwa. Main ote maro gai marazimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mabende koro miyo johera magi odhiambo makawuono. Kano lose kuonde dak mopogore ba Nairobi kama oting'o Kawangware kod Kibra, Odinga mano oten ko jodito moko magazimio la umoja nowacho ni ng'anyo en ratiro manitie chik kendo gibiro medo bago ng'anyo gi ndalo mabiro mar sundo sirkal mondo mi duok nengo ngima masani hoidho piny. Seche mano luoro he kuonde dak go, Odinga gi johera ne bende norakore kuonde mamoko kod obila mano diro iro malungo wang' ka apaya duto madonje ma Nairobi bende nodin negi. Odinga bende nokwedo monj ma joma pok oyangi notimo puoth familia man en jatenda piny machon Jomo Kenyatta to kod kambi mare miluongo ni East Africa Spectre Industry. Sasa hello wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Hello vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa, hiyo ni kitendo ya ujambazi. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, kuleta kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa. Sisi hatubanduki, sisi hatutarudi nyuma, lazima